Ramogi TV. Mohewo anyuola 1,000 kidek ruwo piny oko e tielo mar ariyo kochopo kawuono to kuonde dak magi sikunde kanyakla kod kanise muk e gwenge ma Athi River County ma Machakos ma en lwasi ma bendo kwako oganda gi kotenore gi chik mane ogol gi doho maduong' pacho ka ewi wach lo ma Portland ma bende yangore ni gidakie e tok chik. Andondego nigi mathoth. Jodak mogoyo tach e lobno mar East Africa Portland maidore gwenge mag Athi River ma osebedo gi ywaruok koro sani ywago reyo kendo sayo sirikal mondo wuog oko mar reso gi yudo ratiro margi. Gikwayo sirikal mondo wit oko ng'eto mane ochiw gi do mane tamo gi ratiro mar dak kanyo. Bende gilero ni chich nitiere ni moko kuom apisas mag sirikal ong'eyo wach lobno malong'o. We did not have any notice. Normally we'd receive notice. By law that should be 21-day notice. That did not happen at all. Hao machiama ndio wametufanya sisi tumekuwa ni wenyeji hapa. Waliweza kutupea mashamba hapa, wengine tumefanya kuuziwa. Wengine wametoka mbali wamekuja huku, wengine ni madugu zetu na mandada zetu. Na mimi nikiwa hapa mimi ni mwanabiashara nafanyanga kazi ya kudeliver material ni supplier wa building materials. Sasa hiyo kazi ya building materials imeisha juu sasa hata wenye wananunua naona wameenda hasara. Tunauliza kwanza our able president, maana umekuwa hapa. Ulituahidi kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. Hizi ni nyumba za watu watalala nje siku ya leo. Jotelo mag siasa kautel ne gigiogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod governor ma Machakos Wavinya Ndeti okwedo chenro mar muko kendo riembo oganda go e lobno kendo gisingo mar chwalo ng'ure do mar yudo ratiro ne oganda go. How can you on the one hand talk about affordable housing na ile kidogo wananchi wamejisaidia kuafford ile wanaweza kuafford unabomoa? But more importantly, this is an Article 43 issue that every Kenyan is entitled to shelter, to housing, kutolala njaa. Kumbukeni juzi tulikuwa tufanya maandamano over that issue, Article 43. Na sasa, this in my view is terrible and unacceptable. Let dialogue be given a chance. Na mainga hata hiyo shamba tunataka tuchunguze. Ni kina nani wamenunua hiyo shamba? Hiyo shamba mnasema muliuzia. Ni kina nani walinunua hiyo shamba? Na walinunua aje? Kambi mar loso simiti mar East Africa Portlands ne oloyo burano mar riembo jobuorogo e lobno maduong' ne romo 1,740. Loch mane giyudo bang' kane oganda go ne okoso chwalo bok ma opuodhi mane siro wach dak margi e lobno e yo mauyanga. Oganda go yangore ni osedak e lobno kuom thuolo moingo higni 10. Andrew Ondego, Ramogi TV. En gino ero mabende leta